Ramogi TV. Kodhi mbele nyakura mgaji wa Krismas en nyasi makelo jo Kristo duto kanyakla ka gibago alam makende e ute lawo mpogore kochakore kod alam manyo obagi otieno manyoro ma tarik 24. Jafo marwa Cleophas Oluoch laronwa kaka nyasi no obagi e ute lam e kinde yango chieng' nyuol mar jawar. E higa mar 313 Anno Domini kata Edi, Kaisar Augusto ruodh Jorumi ne ogolo chik mondo ng'ato ka ng'ato odhi mondo kwane dalagi. Kanyo e kinde ma safar ne ochako. Achiel kachiel, wuoth ne otundo Bethlehem, to mana e kund dhok. Udi ne orumo mane Maria nyalo nyuolie. Kendo e kund dhok, jawar ne onyuol. Yare chieng'no nyaka tinende, nyasi mar Krismas osebed ka idhialo e piny mangima. Nyasi ma ibago gi alam mopogore kaluwore gi din ma intiere. Motelo ne nyasi mar Krismas, kopere jobedo gi kinde mar Advent, kata ikruok ne nyuol jawar, ma imoko misuma 4 kuom jumbe 4. Nyasi mar Krismas biro dhi kuom jumbe mabiro. Nyasi mar Krismas chakore tarik 24 otieno ka jo Kristo bedo e rita ka girito nyuol jawar. Nikech Bethlehem bor, jo Kristo oloso kund dhok margi kaka rapar. Onyuol jawar, Yesu Kristo. Okinyi mar tarik 25 dweni mar 12, kanise mopogore chako ikruok ne misa. Misa en liswa ma jadolo chiwo ka jo Kristo bende chiwo luor ne jawar ma onyuol. Kanisa oikore, ji matindo kod jodongo donjo e kanisa. Kombe ochanore, kendo od lamo dhi kwath. Kilwaro sindan, to ibiro winjo duonde. Bang' dakika manok e kanisa mar Holy Family Minor Basilica Nairobi, nyithi misa donjo. Wende werore ma inyalo paro ni malaike mag polo lor. Obani goyo, kendo ja Biskop Philip Anyolo luoro altar. Kaeto bang' nyiriri manok, misa chakore ayanga. Mae kinde mar pako ka inyiso lony mari bende, kayamba kod bunde winjo matek. Ok en mana nyasi mar jomatindo kende. Krismas okwako nyaka jodongo. En mor lilo. Kinde mag Krismas oting'o Jumapil mar joot matakatifu, chieng' dhialo Maria, saw mar dhialo ajuoke 3 mane malaika mar ruoth ne othinyorenegi, kaeto orumo gi Jumapil mar sap batiso mar Yesu Kristo. Misa orumo, wadhiuru gi kwe, jadolo nyalo wacho. Kata kamano, mae koro yawo thuolo ayanga ne jo Kristo mondo chak nyasi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.